E odiechieng' ma kawuono jopiny nitiere kod lit kaachiel kod kuyo kaluwore kod tho mano mar moluor Raila Amolo Odinga. Juma. Erokamano awinji makare kowuok e chuny boma Migori kama iluongo ni Posta, kama bende ka ang'iyo boma Migori lit kaachiel kod kuyo okwako oganda mathoth. Ka bende king'iyo apaya koni kod koni, nitie oganda mathoth maringo koni kod koni ka ywak ka giparo mosenindo Raila Amolo Odinga. Chenrogo mag ohala thothgi bende nyaka sani koro olor, ka bende oganda koro owuok oko mar nyiso lit ma gintiere godo ka otenore kod tho mar Raila Amolo Odinga. Ka bende king'iyo toka ka kata batha ka nitie kod oganda mathoth ma bende gin mago mowuok oko mondo owe tijegi mar bedo kod kuyo e apaya ma Migori. Wadwa twak kod mar ng'iyo ni to ang'o maduong' ma giparogo mosenindo Raila Amolo Odinga. To ka Raila Amolo Odinga osenindo, mae nyiso ang'o e siasa mar piny Kenya kaachiel kod riwruok mar jo Kenya kaachiel kod oganda Luo. Adwaro mondo koro imiya thuolo mondo atwak kod mokwongo mar ng'iyo ni to ang'o maduong' ma giparogo mosenindo Odinga. Kachako kodi, mana machuok, chak gi nyingi. Molo Raila Amolo Odinga onindo. In kaka ja Migori, in kaka ja Kenya, ang'o miparogo mosenindo Raila Amolo Odinga? An gi nyinga iluonga ni Okosi Elijah, Speaker Bunge la Wananchi Suna East Sub County. Kaka ja Kenya, kaka ja Migori, mokwongo an gi kuyo kendo akono piny mangima ni wawito gima kizungu wacho ni the fourth arm of the government. Raila en fourth arm of the government kendo wan gi kuyo malich kabisa kaka jo Kenya. To kwayona en adwa kwayo jo Luo gi jo Kenya at large ni kuma nyo Raila oseketowa mowewa no ema wabede mos kendo wabed mana gi unity. Kaka joluo wabed gi unity, kik wakel pogruok moro amora e kindwa wan wawegi. Wan gi kuyo kendo wakwayo jowetewa wabed abeda mos throughout this time ma waywago Raila Amolo Odinga nyaka wichop kuyo mare, iko mare. Omiyo an gi lit kabisa ma kata wuoyo ni tama, omiyo agajni mang'eny ahinya. Onge gima anyalo wacho. Erokamano, mana mapiyo piyo. Kichako gi nyingi, ang'o maduong' iparo mosenindo Raila Amolo Odinga? An gi nyinga iluonga ni Charles Osewe, jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daher ni mondo mi apar Raila Amolo Odinga ma koro onindo ni kaka ng'ama oginene, ng'ama champion gima iluongo ni democracy. Wasebedo gi wanyalo wuoyo kaka wadwaro, wanyalo timo gik mwahero nikech Raila Amolo Odinga. Weche moko mane to maki amaka gi polis, tikeri e jela, ginene ibedo charged maonge kata makosa, mago gik manorumo. Politically, nwaneno ka koro siasa bende nobedo gima iluongo ni ne nwaneno ka ginene parties mang'eny nodhi odonjo, multi party. Nwayudo ka kendo koro wanyalo bedo gi parties mang'eny, mago gik ma Raila Amolo Odinga nokelo. Kendo Raila Amolo Odinga nokelo kwe makende ma kata sani sama onindo ni, nitie kama nodhi owewa maber ma wan kaka joluo wadwaro ni wabed gi kwe nikech uneno kata ka nodonjo e broad based government kwe odhi obetie. Kwe mwaneno ka kata piny mane wang' piny nodhi mobedo mokwe. Wan kaka oganda joluo wadwaro ni mondo wabed gi kwe to wabed gimoro achiel. Gik moko weche moko ma samoro jomoko bro ba koni gi koni ok wadwar. Wadwaro ni mondo wami familia mondo gi kuyo margi gibed gi kwe, gilos wachgi malong'o maber. To adwa nawach ni wan kaka joluo wachung' gimoro achiel to wang'e maber ni kuma Raila owewa ni kae mwabetie kik wabed gi mchanganyiko nikech wang'eyo ni piny masani siasa nitiere mopogore opogore kendo nitie jogo madwaronwa maricho mok beyo. To kwa wacho adiera mar wach en ni kata ka Raila Amolo Odinga ne pok onindo, nuneno ka nitie weche manowuok ni ere kaka ikawo jomoko iso kuonde mamoko kaka sani uneno kaka oso joluo kuonde mopogore opogore. Nagombo ni mondo mi mae obed kaka example achiel ne josiasa to kik okel pogruok e kind josiasa nikech wang'eyo ni sani weche dhi wuok mang'eny e weche mag party. Wang'eyo ni weche dhi bedo dhi wuok mang'eny ni jomoko dhi kawo parties mopogore opogore to biro go e Nyanza to chako kelonwa koko. Nwadwaro ni democracy achiel mane Raila Amolo Odinga ochung'ne cha odong' democracy no to kik ochak obed wach moro mopogore. Erokamano, mana machuok ji ng'eny. Ichako mana gi nyingi, mana gimoro achiel miparo Raila Amolo Odinga, mana mapiyo piyo. Gi nyinga giluonga Frederick Ouma, chairman mar bunge Suna West. O gi kar ka achung' kawacho ni an gi kuyo mang'eny kaywago Raila nikech Raila en ng'ama ogolo Kenya mabor. Kowachako e higni machien, Raila ogolowa multi party. Raila ogolowa weche mag rodho ji ka nindo gotieno ni un ji adek ang'wen e ot uonge kitambulisho. Nigoyo ji kaka piny dhi. Mago gik ma Raila ogolowa. Adieri makende kwabiro mwachako wadonjo Raila odonjo e loch KANU 98 ma okelo ma wadonjo gi Kibaki. Adier en ng'ama ne unite Kenya kendo nokelo Kenya bedo together. Ok nodwa kelo weche mag ukabila, notieko oko kendo nolando kowacho ni wach mar ukabila ok odwar. Adieri kichako ing'iyo, Raila okelonwa weche mag katiba ma watiyogo sani. Kenya ni mondo mi obed Kenya man gi katiba ma kawuono ma pod wanyalo remember en Raila Amolo Odinga. Omiyo wan gi chir kendo wan gi kuyo malich ka waywago thuon ka thuon onindo. To ok Raila ok en mar Kenya kende. Raila en mar all world mangima. Ka nineno ka pinje nitiere gi koko, tinyalo gol Raila mondo mi odhi o negotiate gi piny moro. Mano ng'ama nyiso ni en king. Kendo wan gi kuyo maduong' kaka jo Migori ka waywago Raila. To gima adwa wacho ni joluo kata asa asa Migori. Migori nyaka koro leaders wa nyaka bed gimoro achiel kendo nyaka wati gimoro achiel nikech county ne Raila osewenwa ka wan nyithi ng'ato achiel. Waweuru kelo pogruok mag ukabila kata mag dhoudi ma kama kama kama. Raila ok okelo pogruok. Kamano mana machuok mapiyo piyo. Jenda jenda haya wakakawo duond ng'ama miyo e king'iyo kacha kichako gi nyingi ang'o maduong' miparogo mosindo Raila Amolo Odinga? Gi nyinga giluonga Esther Oyucho, a Suna East constituency. An kaka achung' kae, achung' gi lit makende kuom nindo Raila Amolo Odinga. Gimomiyo aparo Raila Amolo Odinga, weche mobiro e piny sani momiyo sani wan joma mine wanyalo bedo gi ngufu en wach en Raila. Raila nokelo dongruok e Luo e Kenya mangima momiyo sani wan joma mine wan gi ngufu. Inya yudo ni chon ne ok inya yudo mine ka nigi ngufu, ok nya chiemo gi joma chuo gi jotelo e mesa. Nikech ang'o? Nikech ne gikoni joma miya miya. Sani miyo nyalo chiemo gi chuo e mesa because of Raila. Devolution ma Raila okelo sani. Omiyo sani inyalo chopo ir jatelo maduong' mimos kata gi lweti nikech en Raila. Omiyo wan gi kuyo malit ahinya kaka jo Suna East, kaka jo Migori County as a whole, ni litnwa sana nikech Mama Aida bende en nyarwa ka wawito orwa malich ahinya e Migori County ka. Ka ok kamano to aonge gi weche mang'eny. Erokamano mana mapiyo piyo king'iyo kacha mana chuok kichako gi nyingi. Raila Amolo Odinga ne en ng'ama notegno ahinya e siasa. Wawite. Ma nyiso nade tegno mar siasa e gwenge mag Nyanza kaachiel kod piny Kenya mangima. Kwa jina naitwa Willis Aluoch. Akwayo ni inyalo wuoyo gi dholuo. An commissioner Aluoch ma Migori Municipality. In fact, kawuono gokinyi kwachiewo to wawinjo tho mar Raila to ne wabedo gi lit kendo gi kuyo maduong'. Mokwongo kwaneno Raila en symbol mar unity e Afrika mangima, e Kenya mangima, to moloyo e piny Luo. Emomiyo kawuono kwachiewo gokinyi to wayudo habari ni Raila onindo to ne litnwa makata business duto te, ohala duto te ma town ochung' ka ji ywak kendo ji paro malong'o ni to owewa kanye. Tadwa wacho ni jo Migori ni wabed gi kwe. Adwa nyisogi niya wabed gi herruok. Adwa nyisogi niya kama Raila nowewa en kamoro achiel miluongo ni broad based. Emomiyo same koro uneno ni weche obiro mang'eny, vijende obiro mang'eny, giwacho weche mang'eny, magi duto te giywago Raila. Nadwa wacho ni ma en thuon, to jodalawa te wabeduru gi kwe, jotendwa te wabeduru gi kwe, nikech en ndalo maduong' ni jo Migori. Erokamano. Wathi mapiyo, watieko, admiyi mana thuolo matin king'iyo kacha cha. Mana kichako gi nyingi, ang'o miparogo mosindo Raila Amolo Odinga? Oh, iluonga ni Elvis Otieno. Elvis Otieno, an jakom mar jo taxi posta kaendi. Waywago Raila kendo Raila waparo gi gik mang'eny nikech kama Raila kawuono Kenya ogike kani. Mondo mi posta bed gi ground ma kawuono wan go kani is because of Raila Amolo Odinga. Mondo mi counties obed e Kenya mzima nyaka Gachagua gin manyocha go koko go te. Mago obedo nikech Raila Amolo Odinga. Omiyo waywak malit kabisa to wakwayo Nyasaye mondo mi obed kodwa kaka jomiluo gi kaka jo Kenya mzima. Nikech Raila osegolo Kenya kama bor. Kata ok obedo rais, lakini gimotimo ne jo Kenya duong' maloyo bedo ne rais. Omiyo Raila Amolo Odinga onind gi kwe kama nade ma entiere. Ero uru kamano. Erokamano, an Onyango Japolo, chairman mar ODM Kakra Ward. Adwa wacho ni tho mar Raila Amolo Odinga owewa gi kuyo malit kaka oganda Luo kendo kaka oganda Kenya. Raila ne en ng'at moriwo oganda duto te kendo ne en ng'at ma ok oher mana Raila ne en Erokamano, kinyalo winjo chal ka gima nitie oganda mowuok ma bende koro pod nyiso ich wang' margi kaachiel kod lit ma gintiere godo. Ka bende koro pod wantie posta ka, wabiro medo miyi mathoth ka otenore kod yo ma bende oganda koro owuok oko mar ywago mosino Raila Amolo Odinga to ahinya e boma ni ma Migori. Jawi! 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 Erokamano ahinya. George Juma kowuok e kaunti mano ma Migori. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Migori kaluwore kod lit kaachiel kod kuyo ma gintiere godo mano bang' Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo. Gi thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kar dak mano mar Karen, wawinj ane gima timore kuro. Mano kar dak mar moluor Raila Amolo Odinga. We wawinj ane. Anasikizwa Kenya mzima na alikuwa na wafuasi wote Kenya mzima. Ni mtu alikuwa hana ubaguzi, alikuwa anapenda kila mtu. Ujumbe wako kwa familia yake, wafuasi wake?